Karibisha Michael. Bwana Yesu asifiwe. Tinge badi malo na Yesu wa. Nyinga Michael Owuor Olo. An jatich Nyasaye monyuole piny mar Kadem kaka moro ni Kaler. Ero. Nyasaye nomiya tich maber mar wer to an jal mamuofu. Otuda gosiepe madongo dongo ma nineno mane TV kawuono an be nyalena TV. Pam lweti ne Yesu Simba. Hallelujah. Abe wakau thuolo dakika achiel. Ngoja kwanza DJ. We okau thuolo achiel. We akawe thuolo mar dakika achiel. Ago ero kamano ne jower wetena manenogi. Ero. Jower wetena gi owira matina chalo nyar kingi kadhi kamoro. To nyaka gidhi ala kata kind governor kata kind president. Pame lweti ne Yesu. Amina. Pame lweti ne Fredo mondi mata chenro ni wa. Kamano. An jatich Nyasaye mamuofu to Nyasaye nomiya dhako gi nyithindo ariyo. Dhako chiega iluongo ni Sharon manyar kwa Bwai. Twende kazi Roma Lero yawre oseyaw wang'a. Mano. Ikori mar miel. Pame lweti. Inua mikono. Siri K on the beat. Sanguro malero yawre oseyaw wang'a. Mero mang'eyo oseyaw wang'a. Roma Lero yawre. Luga kuny bolo mero mang'eyo oseyaw wang'a. Luongo siep Lazaro oseyaw wang'a. Wanga mero mang'eyo oseyaw wang'a. Ola Adira Roma Lero yawre oseyaw wang'a. Yesu odi beri gogo oseyaw wang'a. Roto no yaw wang'a jowete. Bisengo chieng' moro achiel kani wuotho Yesu niluongo japuonjre mani konyo chunygi. Wang'a to noche Lazaro oseyaw wang'a. Tinge badi malo. Misengo ma Yesu na maluongo nyinge adeno wuode meri gogo jakondo mula. Itilo Roma Lero yawre oseyaw wang'a. Mero mang'eyo oseyaw. Sigala ere. Pame lweti ne Yesu nyalo mako badi jalo mamuofu machal gi ji mamoko. Yayo simba timeo makatimeo. Ujibolo mweja kayuda machango pudhe. Chango ngofde girongonde bende. Itilo ine migolo nyingo manejiyo rachago. Ine mimea mwanuna moro morikona. Jakondo mola. Tigbadi malo. Nyera kakwa bechudo. Oro itinga malo. Tika jalo nyariki. Idwa gwedho Michael to kel pesa gwedho Michael wa. Chago pude mowuotho gi nyingi dogi chago muofle monene lela. Akuny polo mero mang'eyo oseyaw wang'a. Rop gi Elija oseyaw wang'a. Goyo sigala matek. Misengo ine rop gi Elija mokonyo dado gikonyo Daudi ka Goliath odinone. Inua mikono juu. Mero mang'eyo oseyaw da imikonyo ana moting'o nyathi. Dilibe mero mang'eyo mobuore oda. Ine Yesu sepe chunya mokonyo chunywa. Itilo Roma Lero yawre oseyaw wang'a. Mero
Agoni erokamano keo jo-Yahudi ma emomiyo ka nyithie polo to nyithiotemagi manyo biro tiyo tichni maler manyithiyo ma emabiro ka Petro gi Yohana ne dhi e dala to ne giyudo puth iko mar tich joote adek mawacho nochang puth ne gichango puthno mochung' malo mowuotho ma emomiyo an be yaw wang'a kiunie pinje abiro paki Nyasaye ka ting' mar obed e kor ndalo Jehova miaro mar paki miwero Sigo wuode Mary miwero wuodi Mary Yesu Bwana miwero Mikono miwili juu. wuode Mary majioge wuode Mary waine paki gi pako Yesu Sigalagala. waindoge pako Yesu aduko luore konene polo osie poda mageo miwero wuode Mary miwero wuode Mary wuode Mary miwero ulo yae miwero Inua mikono juu. miwero sigo wuode Mary Pambe lweti na Yesu. Wapi vigelegele kwa Yesu. Adwa ni mondo wago break matin. Adwa ni mondo chunga kamichungno kikedi. Chunga kamichungno kikedi. Adwa kelo bishop. To kapok akelo bishop kefa ere. Koga ere. Goane dhok ariyo moko motegno kaeto wakel bishop ochwad wach kuomwa kaeto wachak waduoge kendo wapaki Yesu ja Nazareth. Ikori. Ting' badi malo kikori e nying Yesu Kristo.